Ka wadhi nyime maromo tamala dek mag mine ma wuok e kaunti ma Migori mago mapek ok dhi e klinik kaluwore kod lipot mogol kod migawo mar thieth e kaunti ma Migori. Ma osetudi kod kwan mamalo mar nyithindo ma inyuolo kod kute mag ayaki ma sani ochung' e atamalo 6 e kaunti no. George Juma miyo male. Atamalo 7.3 mag nyithindo gamo kutego mag ayaki ka kuom minegi e kinde ma inyuologi e piny Kenya. Kwan nyithindogo magamo kutego mag ayaki e kinde ma inyuologi e kaunti ma Migori en atamalo 6, ka bende kaunti ma Migori en achiel kuom kauntis matin e piny Kenya ma osego okang' makare e kedo kod landruok mag kutego mag ayaki ka kuom miyo nyaka nyathine. John Steve Oyugi, matiyo bad migawono mar thieth ma ong'ere kaka National Syndemic and Disease Control Council, wach ni piny Kenya nitie lai makare mar duoko piny kwan nyithindogo magamo kutego mag ayaki e kinde ma inyuologi, ka bende kod jo migepe mondo koro nywak lwedo. There are category of mothers who are not even aware of the existence of this program. There are those who are aware, but for one reason or the other fail to take it up. So I'm seeing sensitization on the same would work the magic. Piny Kenya geto duoko piny kwan nyithindo magamo kutego mag ayaki e kinde ma inyuologi nyaka matin ni atamalo 5 ka oromo higa mar 2027. Jolony wechego mag thieth yango ni kwan mine mathoth ma odak kod kutego mag ayaki tok dhi e klinik e kinde ma giyach gin moko kuom gigo mosethiro okenge mar duoko kwan nyithindogo magamo kutego mag ayaki e kinde ma inyuologi. Mothers who are initiated into treatment somehow drop off the treatment, and therefore they run the risk of infecting their unborn babies. And that's about slightly around 30%. Diuko Tieno, materwogno mar Kenya Legal and Ethical Issues Network on HIV/AIDS kata Kelin, wacho ni pek yudo yedhe mageng'o landruok mag kutego mag ayaki ma ong'ere kaka PrEP ne mine mang'awo bende osethiro chenro mag kedo kod landruok mag kutego mag ayaki kuom miyo nyaka nyathine. We as Kelin, we are at the forefront trying to make sure that medicine that are used even in mother-to-child transmission are affordable, accessible and available to the people. Apisa mochune chenrono mag kedo kod landruok mag kutego mag ayaki kuom miyo nyaka nyathi e kaunti ma Migori Caroline Odera wach nitiere atamalo 3 mag mine ma pod ok dhi e klinik e kaunti ma Migori e kinde mag yach. Wantiere gi atamalo 3 mag mine manitiere e community oko manigi ich kendo dhodho nyithindo to pok giwae dhi e klinik. Mine gi eki gine magi githoro miyo kute gi eki gamre koa kuomgi kadhi kuom nyithindgi. Lipot bende yango ni thoth rawere ma omako ich ka hikgi ohiu oluoro dhi e klinik, gino bende koro miyo mago ma odak kod kute mag ayaki keyo kutegi ne nyithindgi. Kaluwore gi kalenda mag skul, seche moko ok giyud thuolo mar dhi e klinik, to bedo bende ni pod gin tindo gi joma tindo gin gi luoro mar dhi e klinik. Migawo mar thieth e kaunti ma Migori yango nigi tiyo kod yore mopogore opogore mar duoko piny kwan nyithindogo magamo kutego mag ayaki e kinde ma inyuologi ma oting'o neno ne mine onyuolo osiptende. Miyo biro e osiptal to yud ka oonge koda kute mag ayaki, lakini en koda ng'awo mar gamo kute gi eki, wamiye yedhe go mwaluongo ni PrEP mondo mi ensure ni wageng'o kute mag ayaki kuom chopo irgi e kinde ma gin gi ich kendo gidhodho ma gikone bro dhi to gamore ir nyithindo. Piny Kenya ne geto duoko piny kwan nyithindogo magamo kutego mag kinde ma inyuologi nyaka matin ni atamalo 5 ka oromo higa mar 2020, kata kamano ma ok ne ochopie. George Juma, Ramogi TV, Migori.